Chini kendo nyakora mogi jolupo e dho wath ma Usenge kwano lal manengo gi poko yange kod rochruok mag arita kwe nam lolwe bang' wito yedhi magi e kinde mag kilwa margi gino magitudo kod jolupo mawuok e piny libamba ma Uganda masani ochungo kilwa mar omena e namgi. Kotelnegi kod jalup jakom margi John Ochieng gisayo sirikand Kenya kuom keto nyawo e chiwo arita e nam lolwe ni mar gin kod midhiero mag chopo e apisi mag Kenya Coast Guard mayudore Mbita kod Busia e kinde ma jonjore omonjogi e nam ka gineno matek e kindgi kod jolupo ma Uganda. Steve Biko nigi ler mathoth ewi wachni. E dho wath ma Usenge sub-county ma Usigu, jolupo ni kod kiondko e chunygi bang' wito yedhi e kido mar injin ma nengogi pok oyangi kaluwore kod rochruok e arita kwe e nam lolwe ma kinde ka kinde kindgi kod jolupo ma piny libamba ma Uganda. Weche mag arita marach e nam ka mosebedo ka hinyowa kaka jolupo, wasebedo ka giwa lal, wasewito injinis mang'eny e nam ka, kendo jonam ma itong'o wasebedo kata kwa watemo wuoyo gi sirikal mamalo kata sirikand kaunti ma Siaya. Onge ber moro mwaseyudo kaka wan jolupo madwa wach ni osewuoknwa e sirikal. Challenge maduong' ma wan go kaka jolupo alwora mar Lake Victoria sana sana e border kae en mar security operators from the Ugandan side. Kachiyudo ka gi cross border to gichando jowa kabisa. Kaka sani ung'eyo no omena olor Uganda. Ng'eny ji koro mu e Kenyan water side. Jolupo gi wacho ni monj ma kinde ka kinde ni e nam lolwe koro jimbore kendo kata okenge ma gisegoyo mar chwalo ywakgi pok onyuolo olemo kata bang' ndiko mboke moyiedhi ne jatend piny William Ruto mondo olosi jatend piny libamba ma Uganda Yoweri Museveni mar kelo kwe nam lolwe. All along wasebedo kwa raise issues gi, wasendiko memorandums ma osedhi nyaka ofis mamalo mogik kaka mar ker mar Kenya ma noyudo memorandum kane en Mageta kanobiro Usenge High School nyaka kane en Dogoe, to pok waneno results moro malong'o mwanyalo wacho kaka jolupo. Ewi mano gikwayo piny owacho mondo ochug apisi mar obila ma Kenya Coast Guard machiwo arita e nam lolwe manyalo resogi ponono monjgi ni mar apise ma Kenya Coast Guard ma Busia kod Mbita bor kodgi. Okelnwa border patrol unit nikech jo border patrol go gin at least ka joko winjo ni gintie around to gibedo scared o gidonje Kenyan side. Wan kaka Siaya nowach ni biro miwa station mar jo Coast Guard. Nyaka gi sama wuoye ni higni kalo ga beach ok waneno ofis moro amora mosemiwa ma Coast Guard ma Siaya. Sama chunge kani mawuoyo kani Coast Guard ma watiyo go ka watiyo Coast Guard ma Busia. Kopogre gi Busia to watiyo gi Coast Guard ma Homa Bay mawuok Mbita. Koro wan kaka jo Siaya ok wang'e nang'o mosebetie e yorewa mag arita mag nam. Sirikal mar Kenya osebedo ka wachonwa wach mar nam kendo giwachonwa ni wabed gi kwe to ndalo dhi. Kinde no jolupo go bende oywago kwan manok mar rech e nam lolwe ma medo duono ka gikwayo piny owacho mondo keto okenge mag reso kwan rech e nam lolwe. Kwan rech to osebedo piny sani e nam lolwe ka nikech kikompea gi higni 3-4 manokalo chien, sani wan gi 6% e nam ka kaka wan jo Kenya, to 6% no wan gi gimoro miluongo ni overfishing. Yedhi oingo nam wan go. Koro yudo ka yedhi moingo nam gi yande ne wayie kendo ne oyienwa chon ne wanyalo cross kwa dhi lupo e piny libamba ma Uganda. Sani chik otamre. Kamano bende ginyiso geno margi ni gedo mar kama yedhi gowe kata paya ma Usenge biro kelo fuong'ruok e arita kwe e nam lolwe ka gikwayo mondo ru gedo mare. Paya migero no onyalo kelo fuong'ruok nikech sirikal integrate ga services ge within one unit. Koro waparo ni nikech paya no kobedo kanyo to weche mag security mathago wagi gibro bedo enhanced maber. Steve Biko, Ramogi TV.